heartbeats. Jochiw thieth e kaunti ma Nakuru bago ng'anyo ka gidwaro sirikal kaunti no mondo rang midhiero ma gikaloe kuom thuolo mang'eny kod ywakgi. Giwacho ni osara margi mar dwe mar abiriyo pok ochulgi kod winjruok margi mane gigoyo e kogno higa mar 2017 pok oketi e tim. Gikwedo sirikal kaunti no kuom rem chopo winjruok margi kendo giwacho ni ok gibidok e tich nyaka dwachgi keti e tim. What we heard from the president, he said clearly that all the monies have been sent to the counties. And now we are wondering, where are the salaries for healthcare workers in Nakuru County? Atuna what we call career guideline. And we are wondering, what is really happening? We believe nurses ndio backbone ya hospitali. Mukikuja hospitali, the first person munakuta ni nurse. But we are really treated so unfairly. Sirikal mapacho ka oketo